Ramogi Jood pod ikonali podno kendo biro miwa kanyo kare e weche manyien mag oimore. Kao kamano wadhi nyime koda weche manyien kama Jood bura maro mapar koda bich mawuok e gwenge mopogore opogore owuok oko kendo singo mar siro Jood bura ma Kiharu Ndindi Nyoro e laro kom mar tend piny e yiero mar higa 2032. Jotelo go ne osungo Ndindi Nyoro ma bende en jakom komiti od bura mochung' ne loso budget kuom chia mare ka giwacho ni en kod nyalo mar telo ne Kenya e higni mabiro. Ne gipako chenro mare mar gero skunde rang'eng mamalo kaachiel gi miyo jopuonjre chiemo e chenro motisi ni masomo bora program. Adwede butikama na tunasema hiyo pesa ambayo umeset kwa vijana. Na mimi nasema very clear because we also want a country that is led by honest men and women. What we have done for Ndindi Nyoro. Huyo kijana Ndindi Nyoro ambaye ako na ndoto nzuri ya masomo kwa watu ya Murang'a, kwa watu ya Kiharu, mkisikia yeyote anamtafuta, mimi nawaomba mumufike. Ramogi mano bende makelo